Arwaki to akeno mondo mi ikelno paro mabende nyabiro ka kirange go ngene sene opichni mabiro kanya achiel kachiel mabende pono neno ka intiere e studio kanyo gin pichni mane nyiso tulo mano muoch e kinde mane Cleophas Malala jalupo gae mar DCP madun bura mita kanyo koda Rigathi Gachagua notimo limbe mare kendo nirwake dala mano e county ma Kakamega. Motelo mano ne waloso e weche wacho ni mokwongo doponi jogi nokoyudo oboke mayienegi mondo mi gibagro machalo kamano. Tang'o motimore mana jogo maketo sirkal tesre e kinde ma walose sani. Deponi magi achiel kuom wechegi maketo medo liet mar siasa medore e kinde mapok ochopo. Koso siasa osemana chakre. Siasa ng'ato ka ng'ato nigi kaka play siasa ne. To ng'ato ka ng'ato jo siasa ng'ato ka ng'ato nigi time mare. An anyalo wacho ni siasa nochakore achaka immediately. Kendo ok wanyal luoro mar wacho ni campaign osechakore. Kendo thuolo nitiere nikech ng'ato ka ng'ato morangore moneno ni oromo. In gi thuolo mar chake, in gi thuolo inyalo kata launch campaign immediately after elections. Koro gima neno sani lweny mantiere en supremacy battle. Nekech Malala kanodonjo nyano neno paro maber ahinya Malala ne en gi wuod got. Kendo ne en mstari wa mbele kabisa. Kobet mathis lwenye mane gin godo okete kar kanyo wapoko kire oko. To kangama tin bende okonyal gombo mondo oruche morum. E siasa ng'ato ka ng'ato manyo space. Samicha ko manyo space no mano depends with your ability. Kendo luore gi strategy man. Osema kong'wecho dhi. To kirango kata Gachagua bende kaka nosemuocho chako wuoyo no ochake achaka nikech bende Nyasaye nomiye teko mar loso. Sani ok inyal nyiso Gachagua ni ling. Anaparo ni gimoro kilaro tilaro. Jok mabro survive gin wendo bende bro bedo jotelo. Jok mabro luar mabro tho bende bro iki. Nitiere gik moko ma we cannot reverse. Inyalo mana frustrate jasiasa to jasiasa ma oseamua timo gimoro to tek ahinya mondo itame. To Western region mana kaka wacho Western region en kuma siasa ne ok en ga very steady nekech gichalo watermelon. Onyalo ringo koni kawuono yie ni kinyo tamore kamano. To gima duong' mantiere ni Malala do prove ne Wetangula to gi Mudavadi ka giriwore gi Natembeya gidwa prove ne gin gitindo gibiro later to they can topple gik ma jogo sebedo kaka timo kendo they can be on top of them. Kech gima neno ka odhi manyap in fact Wetangula giri kokotang. To kata gin be kuma gintiere no ginyalo po mana kokir gi